gima dwa wacho kuom gimiwacho no, asiro gimiwacho, to nitie gima timrega. Sami yudo ng'ama nigi pesa, kapok i give in, onego bed ni neno no nyiewi, koso biro gi no heri. Anyalo bedo gi pesa, atreat ami pesa no taheri. Anyalo bedo gi pesa, tanyiewi. Gimi nyiewo, i treat mopogore kaka gimi hero. Then seche mwawuoyo e level ma pesa. Level ma pesa opogore. Oko wacho ni Cleopas ka onge pesa. En go. Onyalo yudo ng'at moro mohere gi level ma pesa motimre nade? Modwaro. And then seche mwa consider pesa ni. Nitie gik manyaka wa consider. Pesa ni must come with the level of respect. Nitie gik moko makone gitim nikech pesa. Nikech ng'ani dwari nikech ang'o? Nikech pesa. Mae gimomiyo wa end up nyithiwa moko wito ngimagi nikech ne gidwaro pesa. To ne ka gineno gimoluongo red flag e pesa ni. Nitie pesa man kukumare, nitie pesa maler. Makibiro to Cleopas bro wacho ni jaber anto pesa mayudo tin rom kama, an gi gecha moro matin marom kama. Makata kirango to gimoyudo gu pesa ma en go reflect chalo. To nitie pesa moro ma ng'ato biro, isebedo kod ng'ani kata dweche 6, ikia gimotimo, en gi pesa ni be omiyi, seche moko be kata kipenji to anyula ni kanye, familia ni kanye. Nitie gik moko ma konyal explain e pesa ni. Mago waluongo red flag. Ok kwadhi adhiya ni wanyiso wan wamanyo pesa. Ni koro wanyiso nyithiwa kata wan yowuoyi ni wamanyo pesa, ni waok wamanyo pesa. Hera ni bende nitie gik mwa consider kapod kwaketo pesa mbele. Ngima waduong' mohingo pesa mwa manyo ni. But waduto wayier en pesa to be? Pesa to be.